kawantiere kar kae. Elly Opondo, ang'eni weche thoth ahinya mwalose sani to walose weche mag jombetre gi mondi kato bang'e ang' walok tanga mane chal mar mbako romo kamwarange ka achiel welo donjo pachoka mamako lemo opogore mokwongo paro mantiere kar ka mokwongo kapok adok kendo e kar jot ma jatend piny Kenya. Elly, winja ne pachi mokwongo jombetre madonjo pachoka mibadhi pod ogo tach jatend piny kedo kode yo moro ma motegno. Elly Opondo, kinyalo winja mana dhi nyime mondikonwa. Kevin Oseda wacho kar ka ni jombete koro koduogo to penjo jatend piny Kenya ni to jogi mawacho ni Ruto must go. You look like a good man. wacho ni mane mbaka mapono na ambassadors gidhi bedo ka goyo ni kare jogi dwaro ang'o. Elly. Cleophas, gima nyaka wang'e ni Kenya stand tall. Kipime gi pinje moko in Africa kata global world. Mane mineno in the diplomatic circles, ineno ka UN institutions be biro Nairobi okena Nairobi makata ineno wan jo Kenya wasiko mana gi koko kinyi gutieno, but global front Kenya okete olama malo nikech number 1 economy mare bedongore, number 2 jogo modak e Kenya ka especially bore ma Nairobi gin joma odhi sikul maber, number 3 Kenya bende nigi strong institutions kata ben wa yuaga chilari adek wan gi strong institutions ko bedo compared gi mamoko. Number 4 king'iyo Kenya even geographically and centrally located kendo ibo yudo ni en a gateway to mar economic hubs Eastern Central Africa. Koro mage mamiyo our standing global diplomatic scene bedo very strong. However, one gi internal challenges mabende ok ni magwa kendwa nyaka pinje maoko to gimomiyo podwa stand tall. One gi challenges wato kaka wamiyo challenges gi watan gi into opportunities and lessons ema miyo jo pinje maoko bendo herowa. Number 2, gimadhi mbele parliament kanyo to mano to en mana rubber stamp. Ing'eyo ni sani waonge opposition. Koro nying moter nyaka ne chak neno manye Ruto dejetelo en manyo golo joge, but after Jesus but joge motero e parliament gite kati bedo mana gi cases kain ja president say brother at the mbele, but that does not mean name ginwa negate the tenets of governance. No, and the political money regime was a watch and parties ge and members ge ma through the parliament bro mana approve to gima be nyaka watch me you made a joke of it ni jina watch ni Ruto must go to joge ko biro do ka Kenya ber. Cleophas, one you travel loko mang'eny gi watch negativity gin passing clouds. Gik ma ji wacho oko are real issues mag economy. Gima nyodwa dent our image nen mana human rights violation, especially extrajudicial killing and excessive police excesses, and which of course routine enoka otemo committee mano yero ni mondo koro ng'ane kaka jogi bedo compensated, although mago tatata ina ni chako duo kendo yueyo the negativity mancho betka. So diplomatically in the global front, in fact kopogre South Africa, maybe Egypt or Nigeria, Kenya, Nairobi is becoming one of the best destinations for the ambassador. And in fact, all ambassadors could be posted in Nairobi. Chalka give me biro promotion, and they like it very much because of our democracy, our political, our young people. The economy is growing at a rapid. It's also the market portfolio wa ni malo, purchasing power and ni malo. Kuro mago mi ojo pinja maoko bende oero mondo bi e Kenya. Kama na inya Elly Opondo, duoke studio.